Lemoni kata komni kuro biro gi ting' mane? Ang'o gini ma jopiny biro neno mopogore gi samoro gima gisebedo ka gineno kuomi? Owacho ni samo miyi responsibility, nitiere kaka ng'ato bende nyalo koro kumiyi telo. Kom nyalo miyi bedo samoro ok idhi ahinya nikech nitiere wacho ni kama koro chopeni kik akuod wi kom ma antiere. Yes. Kama ochopeni abro dhiye kama. Dipo ni japiny nyalo neno mili mopogore gi mili ma gisebedo ka gineno manyalo kawo pi makere pi to ka ker. But gima nyalo nyisi ni an ing'e ni all along. Yes. Tenda an gi telo matimo gi telo gi values. Tiende ni kata ka kwedo gimoro takwero nikech aneno ok omakore gi value ma achung'ne. And kata kwa bodhi mbele pod abotimo mana mano. En mana ni gima nyalo timo mopogore matin ni pile nikech ok ane telo atimo ga gima luongo ni filibustering. Filibustering tiende ni seche moko vituko moko mineno watimo ge bunge cha. Jomoko ok ong'eyo ga ni kata mana Amerika ji time filibustering. En gima acceptable. Ok en gimoro malich miguoro. Kata ndalo moko Amerika ji nobedo nyaka apani around 2014 Amerika nobedo nyaka dier ot nyaka ma chiegni piny oru kitimo filibustering kati nikech ne giwacho weche mag bunde mane jo Democrat ok dwar ni mondo wach bunde to ne dwaro ni mondo wach bunde mondo gol bunde nego ji mang'eny. To Republican mane nitie telo ok ne dwa wuoye. Koro jo Democrat ka mondo ne onyis ni gima iwacho go rach ne gi to gionge gi numbers. Obedo nyaka dier ot. Omiyo nikech sani nikech komantiere no mora nya duoko mano piny. And also the second reason momiyo anya duoke piny en ni sani wang'iyo sirikand cha gi wang' mang'won matin to ok mang'won ahinya but mang'won matin. Wamiyo mang'won matin nikech ing'e ni weche nyocho bire Kenya kama tek ahinya mar Gen Z ma piny nodwa wuo ma joka nokwayo jatendwa ni mondo koyie to gol ne jowa moko motegno mondo tem konyo loso sirikal ma jowa motegno go nyocho dhi kocha. Ting'e ni ka jou ni e iye kacha to kiba asere ka ng'ama neko inya baya asere manege ng'atu but it doesn't mean ni ka joka timo marach waboling'. Ok wabiling' nikech wan tichwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi wanya nyisogi e style mopogore. Ok moro kanya nyisogi gi koka ahinya kaka goyo cha but nyiso to nyaka wanyisgi ni kato rach. Kokiwacho gi koko samoro jopiny bro wacho ni bunge gi wang' ni ng'iewo wang' ni ka koro kosogi e koti mane gima osebedo ka wachore ndalo machien. Ma ere kaka koro ma bro bedo? Hapana, ing'e ni mong'iew ka to ok wach atol. And mong'iew ka be seche moko inyiso mana ni ma to rach lakini chime ura chima ter kato rach no. Apani gima sirikal masani nyaka ng'e ni kata bed ni wakonyogi wan wabet wapogore matin. Apani ji mang'eny ok ong'eyo ni ndalo mane baba ma miyo luoro moloyo ng'ata baba Raila Amolo Wuod Odinga kane omakore sirikal achiel gi Kibaki to there was a time mane gikelo mane Kibaki temo kelo chik moro mar bank mane ok ber ne ji kaka wabunge to ne wakwayo jotendwa masechego wakwa ni yeuru mondo luong bura mondo wabed piny gi baba gi Kibaki mondo wanyisgi ni wan gini ok wadwar. Noluongwa didek KICC mwakwer ni ka to ok wabi konyoue nikech inyo jopiny. To en mana ni koro wabunge masani oluoro jatelo motelo ni maonge ng'amo chime nyalo chime direct to kone ni iwinjo jatelo kato rach ok abi chimorago kaka idware no. And jatelo be bo dwaro ni mondo embo chikite mondo winji ni kaka rach jopiny ok dwar ma to nyaka winji ni karach. Nyasaye ok miga ji chances ariyo di ng'eny. En Nyasaye omiye ng'wono omiye chance diriyo nikech Kenya cha choni osewuodhi to Nyasaye omiye ng'wono koro nyaka chikite and e chiko ite no emonya yude kony. Mheshimiwa